Erokamano Jojago koa Mombasa. E chenro mar ng'eyo gwengewa kawuono nyakwar Mgajwang' warango sigand gweng' ma Ayweyo mantie kaunti ma Kisumu. Jafwambo mar Millicent Adhiambo oloso gi jopiny e alwora ma Ayweyo kendo oyango sigand nying gweng'no e yo machal kod mae. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya e gweng' ma Bom kuma ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Kisumu e gweng' kata senta ma ong'ere ni Ayweyo mayudore e sub kaunti ma Nyando. Nyakwar Ramogi ka isekadho kamoro ma iluongo ni Ayweyo, ang'o mabiro e pachi? We koro wawinj anena nonro mar Ayweyo kwachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak mawuok e alwora ma Ayweyo. Chake na ayweyo nikech chon pi ne ywe ji ka joma odak kuondegi pi nonego morumo te. Noyweyo dhigo koro emomiyo chake na ayweyo. Ndara ni ndalo mane koko lose ne pod onyien. Ajali ne timore ga mang'eny. Koro chal ni bedo ni ne ajali timore koro noyweyo ji oyweyo ji emomiyo koro nineno ni koro mondo wachake na ayweyo. Ndalo mane pi pong' ka ne onge ng'ama nyalo kalo ka koro pi ne dhi gi udi udi manodak ji manodak ka machiegni pi ne dhigo kabisa pi ne yweyo udi mano omiyo nochake ayweyo. Ne nitie otho moro kacha cha, otho maduong'. Koro othono ne ji ne yweye. Koro jaduong' moro ne nitie ei ayweyo ka, ni Waswa. Jaduong'no niluongo ni Waswa, ne gin gojienda. Jaduong' Ojienda. Koro gin mane gichako ka na ayweyo, gin mane gibedo piny ma gichako ka na ayweyo nikech othono nigo e barasa kanyo malich. Nochake na ayweyo kaluwore gi pi mosebedo ka pong' to mane mosebedo history ma ji ong'eyo na ayweyo ka pi opong' koth ochwe to ayweyo ni ema pi yweyo ji, yweyo ute, yweyo gimoro amora emomiyo ka nochak na ayweyo. Bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' ewi kaka gilieko kotenore kod nonro mar nying ma Ayweyo. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach. Gima dine mi chak gweng'ni ni Ayweyo kendo kaka ne ochakore. Ayweyo ne ochakore 1935. Pi ne pong' Suwaya ma koro ne ywero ji. Dhano ywak jamni ang'o. Kate ma koro ne nying mane oket ni a ma iluongo ni Ayweyo. To duka moro ne oket achiel momiyo iluonge ni kantin. Ne en duka achiel mane wuodwa moro ni Celestine Mariwa Geko gi Jackton Okuna. Mage jok mane ochako kanyo. To senta kata gweng' ma Ayweyo ni landore kod weche kata timbe mage. Umbwa landore mana nikech pigno. Kech ka pi pong' tichako ga yweyo. Koro ka ipenjo kata e simo ni to ayweyo dhi nade? Koro miyo ayweyo ka landore saidi na ayweyo. To gi pur mar mchele be. Ka iluongo ni ayweyo kantin kama pi ne yweyo ji koro iparo ni wadhi ayweyo. Ka pi opong' to pi yweyo giwa dhigo, utewa pi dhigo, gwendwa pi dhigo. Pi emomiyo ong'ewa sana sana. Pi ne ywewa ka kabisa. Once ni pi nobiro kata kama wachung'e ni pi ne pong'o. King'iyo area ma Nyando to kapok ikwano irrigation schemes manitiere ma yweyo nyaka donje iye kanyo. E nyingwa kere ni kwapo kae e kama michele yude. Ma ji kawo michele kama e pinge ka pinge. Ka ji ne biro to ji ne dwa manya jopinje moko dwa ni wadwa kendo nyar Ayweyo. Nikech oler kata nya dala ka kata wuod dala ka to ok ochal kata nya dala no. Oler alera miwe ni en wendo mobiro. Poge gi wendo mane obiro manyo nyako mondo okendi tek. To en wuod dala. Koro Ayweyo ni jopinje te nong'eye ni kama idwaro nyako maler kata idwaro wuoyi maler dhi Ayweyo. To bende nitie dongruoge ma senta kata gweng' ma Ayweyo osenyuolo ne jodak ma alworani. Chon ne onge kata kama inyalo wang'ie gimoro. An atimo welding ka, mano achiel kuom dongruok. Wan gi otende ka, waneno ka wan kod dongruok ka kod dukni. Nitie wuodwa moro kae ogeronwa gimoro na Ayweyo chogo. Mano dongruok obet. Chiro ba neno ka kawuono obiro, en mani kama chiro bede maonge. Be wan go gorofa kacha, nyaka Dios dake Sunrise kacha. Wan gi skul ogero mang'eny kendo nyithindwa some. Wan gi college ei Ayweyo ka mano gima pok nwaneno. Sani iyudo ka ndara bet ber ber inyalo ne ndara ne pok nopa. E diere machon ndara ne onge. Chon ne ok wanyal neno stima. Sani stima nitiere nyaka e gwenge. Kochakore ga Ayweyo center ka nyaka e gwenge piny kocha cha. Chon ne osiptal mane wan go ne en mana Ahero kende. Sani waneno ka osiptende oluoro kila mahali ei Ayweyo ka. Yore ne pok opa to sani wayudo ka kata condition gi ok ber ahinya to mano nikech mana mana pi mar ayweyo no ema pod iyweyogi. Chon ne gedo ne onge ne gin mana udi moko mar aon motuch otuchi mathin mag lum ema ne nitie to sani mag lum go sani ok inyal yudo. Rem mage ma pod gin go ma gikwayo ni kokel e alwora ma Ayweyo to Ayweyo nyalo dongore machal kod gwenge mamoko. MCA timo nono ndara kia Ayweyo kirieko po ndara onge ndeche ndeche richo richo. Kwayo ma an go maduong' kabisa chiro kech mine maloko e iye ka gin giloko me bath ndara to ndara kanyo rach nikech ka mitoka obaro to nyalo kadho gi ji te. Koro ing'e ni kodhi ochokgi kamoro achiel molos chiro, koro kata jojuok biro kanyo juogogi to koro ber. To mae ni jajuok idwa ni ji ng'ad license to chiro to onge. Koro gima jo county konyowago onge. Kwayo ma wan go awakwayo sirikal mondo mi olosnwa yo madhi kae. Chakore Ayweyo ka nyaka center man Kopon. Orach kabisa kendo mtoka ok nyal kalo. Sani kata sani pi opong' kacha cha ma serious. Mwa wa waremo gik mang'eny ma fertilizer kiketo kanyo pi dhigo. Koro koro wadwaro ni mondo sirikal okonywa ogonwa dike. Ogonwa dike koa Nyalbiego kachomo Rariw mwalo. Nitiere kanyo ma awacho awacho olo mbugra kanyo koro chala chala slab miweni kanyo en gima nogo gi simiti. Koro wakwayo sirikal miyo mondo okonywa kanyo miyo mondo pigni odar mondo pigni owe kethowa kaka timowani. Mokwongo waonge chiro mar mchele. Mchele kwasekayo to wause e bei marach nikech waonge chiro. Mar ariyo, canals makelonwa pi mar mchele. Ok waonge gi pump magonwa pi. Ka wanyalo yudo pump magonwa pi to ochele wanyalo puro e yo mayot. Canals manitiere odinore. Ka sirikal nyalo konyowa e yawogi to mondo okonywa. Mar ariyo, mondo mi wakony pi mapong'o ayweyo momiyo ayweyo bedo ayweyo no, onego kunywa dikes. Giyawnwa aoche mondo pi kapo nopong' to dhi mwalo mayom mondo kik tur ji mondo ayweyo owe bedo ayweyo mong'e ong'e obed ayweyo maber. Nyakwara Ramogi mana gi kanyo ema wachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor. Med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi mar medo ng'eyo nono mar gwengewa mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma boduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.